4. Watudre gi jofwambo magwa wawinja neni en ang'o matimore. Ma en Jael Lieta Nyakorom Gajwang' ma bende nitiere Kangemi Buore Nairobi. Jael Mosi ni misawa en ang'o matimore seche oserumo mag luto ombulu. Ero kamana inya Sharona wantiere Kangemi mano kanyero kar luto ombulu mar Kangemi Social Hall mabende kakiwacho gi nyaka sani mabende oselandi ni kuonde luto ombulu koro iloro e polling centers kata stations mantiere kendi 14 ariyo kuom gi nyaka sani koro oselor kendi nyalo neno ka obila nitiere e top line mabende nyiso ni onge ng'at mabende biro bedo kata pango lai toke kanyo ero jogo eko duto te mantiere line kosechopo sa 11 to biro dhi nyime kod luto ombochge mana kaka kidhi nyime king'iyo kendie pod nitiere kwan ji mathoth ma nitiere line kendo rito mano mar luto ombochge e chenro noero mabende ibiro lor ka gisetieko timo kamano ero kaka nyisi kanyero ni lai mantiere go bila e toke kaka me itang'oni gi e sechegi eki onge ng'ano mabende biro yiene pango lai tok obila noero mabende nyiso ni line noero ma en polling station namba 9 gi polling station namba 7 mantiere Kangemi Social Hall kendie gisani endie oselor kendo onge chenro mabende biro dhi nyime kata kamanero wayudo thuolo mar wuoyo gi jomoko mabende ochopo kae mar luto ombochge kendo gintiere koda wach mabende ginyalo nyisowa ewi kaka chenro ni nodhi kendo kaka gitime. Karibu sana. Utatuambia unaitwa nani na imekuwaje leo? Mimi nashukuru sana siku ya leo. Election ilikuwa mzuri. Isipokuwa watu tumekaa kwa laini mara nyingi sana. Unaingia kwa laini unaambia kwamba ina mtu fulani, namba yako iko, unaenda mtu fulani unaambia namba laini iko mara 3. Mpaka watu wengine wakasampa nini wakarudi nyuma. Wengine wakaenda. By next election tafadhali wachunge sana APC wao wana mpangilio mzuri kwa watu kwa mtu akiko kwa laini anaambia mara anaenda. Kuliko kuhangaika na hivi na hivi. Wadonge mahangaika sana. Wengine kwenda kuliko simu na mimi siko na simu wengine wakujua. Sasa ningeomba kwamba next time election watu wa 7 wajaribu kusaidia binadamu wenzao. Wasipange laini, wanapanga laini, wanaambia rudi nyuma, mara enda pale fulani, hiyo sio mzuri. Na masaa inaenda kutoka asubuhi. Na wengine kupata. Asante sana. Asante. Tuko na mwingine pia. Utatuambia unaitwa nani na process imeendaje? Kwa majina ni Rusi Wawira. Kwa process sijaona iko mbaya. Kama last time niliona tulipanga laini ilikuwa mrefu sana, lakini saa hizi wametusaidia, wamepanga kulingana na letters, imekuwa vizuri. Sijaona ubaya yote. Hakujakuwa na issues na Kimski tama jina? Sijaona shida yote. Bora ukipata mtu wa kukuelekeza mahali penye unafaa uende, hakujakuwa na shida yote. Tumeshukuru. Asante sana. Habari yako, unaitwa nani na umekuaje leo? Mimi ni James Morris Kisoka kwa hii polling station. Nimeona inaenda mzuri. Isipokuwa kitu ninaona wanasema mtu akikuja after 5 watamfungia nje. Sasa nashindwa hii kura itaenda wapi akifungia nje? Lazima wakubali watu wote mle mtu anakuja kuvote avote. Ndio at least vote yake ikiwa accountable. Okay, asante sana. Manaka kiwinjo Sharon tiere jomoko mabende pod ntiere kod ng'ora kaluwore koda sano ero mabende iloro ne godoji to chik mabende oketi mar IBC eni kar luto ombulu yao sa 12 mar okinyi kilore sa 11 mar odhiambo. Jogo mabende pod biro bede line ema ibo yiene gi dhi nyime kod luto ombuchge mabende nyiso jogo mabende ntiere koda ng'or kaka dicho mabende koko wawuoyo ni mano biro nyiso ni ombuchge koro onindo ogi yudo thuolo mar timo kamano. Katika mano ero Kangemi Social Hall kendie line pod opangi Kihumbini bende primary school mabende ni mana bathe kae bende entiere lai mabende pod bor ne jogo ma luto ombuchge mageno nitiere ni jogo mantiere lai bende biro yudo thuolo mar timo kamano kendo gitieke. Ero kamana inya Sharon. Makare kapok awe adhi county ma Homa Bay kipen na nyidend ni mane tokigo Jael apani osedhi no penyo na nyidend ni mane tokigo ni nango mweni gichopo sani kata mana e line nikech yero no kramna no yao kar luto ombulu sa 11 mamidhiambo. Ero kama ne Jael Lieta pod obro medo tudre kodi mano ma Kangemi Social Hall sani koro wadhi